An ema dawa wacho nokona nyithi owete gi baba moko okelo nan. An emokelo na. Ni nyakwara tiende no kipugno. Town kanyo ber kodi. Ang'ama wuotho gi investment mag dende ma kowuok gi ma tadhigo nyaka Kibra. Kawuok gi ma tadhigo nyaka Yotonom koch. I can't. And that is what I can't. Mano gimokabirito. Mano gimokabirito an. Then the big mistake which you want to do. Nonyisa ni nyakwara okona dhako. Dhako no dhi tede ang'o? Odhi tede ang'o? Ang'o ma dhako no dhi tede? I can't. In fact, I can even... Kisungu gini ka bing'e nwasomo ga diere mane wan Jerman ka. Nwasomo Kisungu, to Kisungu wiwa nowil gi moko lakini nwa revise moko. Koro, an jalema nokona ni an sufria ok ariyo gi ng'ato. That is why an gi sufria achiel magologo mana mirima. Sandana gi... jodala jipanga. Dani ojipanga gi wanyako mokelo neno. Mokwongo Nairobi ka kata puodho mipure jodala wa matong' ocham. Gimang' nocham. Unless ikoyo goduma lodi. But pod adhi wuoyo gi jotenda koyie. Nikech nyocha wasewinjore maber ni an e jakom wasumbni. To kamaro yuma kamano. En winj gima timore. Nereuru.